idhi Mombasa, omako kila mahali. Adwa wacho ni guns gi ok gin mag sirkal, to ok gin mar jinga nango, gin ok ni vijende. Guns jo siasa ema loso. Aseringo Raila Amolo Odinga for 20 years. 25 nyaka nyo Raila nyodhi e lowo. Karingo kod Raila. Abede tiend Raila kuom higni 20. Ok aneno kata guns manene e platform marwa. To guns maneno sani en guns mag kijende matindo masani nyaka biro madwaro telogi. Giloso gikawo idols, kijende ma idols maongo tije ema gichulo kendo gimiyo pesa ni mondo odhi oketh rally mar Dan kata mar George. Ka gineno ka pek nitie ka ng'ama gigorego cha, to ginyiewo gi vijende, gitransport vijende kama gidhiye, gichulo geche, kendo gichulo nyaka kaka jogi dhi nindo, kaka jogi dhi chiemo. In fact, kapo no nitiere kaka gavana marwa man kare nogolo project moro mar Mombasa ni yangu. Notimo godo maber, vijana nobedo busy. Like now, sani koro giwe project no, gikawo vijende go, gikete line mar mondo mi protect gi in a political rally, which is not good. Sirikal otim civil education mar konyo vijende gi, gimiyo gi tich moro amora ma ginyalo timo mondo vijana gi owuogi e wach mar gondi. To handout. Ka sirikal nyalo luwo kata mana kaka ng'ato tiyo gi pesa ne, especially these people man gi pesa. Ka sirikal nyalo luwogi, oluwogi ging'e kaka pesa gigo gitiyo godo. Koro an nyithindwa mitiyo gogi, achayogi sana nikech sama jasiasa osegoli tiyo kodi, asto komaki kata gi group, omaki kata gi mob, in dhi negi bore samoro iwe family, iwe nyithindo kapod tindo. Nyithindo gi jonyuolni mabro gine, samoro jonyuolni be gionge yuto malong'o, gin jonyuol mathagore. Koro nyithindwa mitiyo gogi, gimonego giyaw pachgi ahinya, onego gibed busy. Kata ka sirikal pok omiyi tich, tije ng'eny, kibarua ng'eny kae, mijengo nitie, inyalo dhi ting'o kine kanyo ti survive, nyithindo survive e mijengo kae.